mani magi was the set target mar ministry gi lakini ema gisechoko. Aparo ni kanye lero yo makare tikinde mamago duto te timore wang'iyane ne arita mano mar e-citizen nikech kinde ma osekalo bende waneno ka chudhe moko nomonjo mbui mano mar e-citizen wach ma bende jatend migao mochung' ne weche mag tudruok Eliud Owalo nolero yo makare. Stephen Osedo anjen na pachi nikech oganda ma pacho kaendi bende jabedo gi to samoro ing'ene ka ministries kata mana sirkal otero chudo te mag ministries e-citizen kacha. Mana kaka isewacho weche mag arita mag mbui en gima duong' ahinya monego bed ni wakete wamiyo pek mowinjore kaka piny mar Kenya nikech thuolo mokalo ni uneno ka government services te nobedo nopodho ama nobedo gi ng'ikruok kaluwore gi hacking mane obedo. To ka waketo ni koro choko pesa te ma waginane through one pay bill to an gi geno kendo an gi chir ni government oseketo chenro makare mar ng'eyo ni pesa te kaka gibiro cha onge ng'at ma jaoko manyalo hack system no mayud kaka okawo pesa no. To kopogore gi mano to ng'e ni seche ma itiyo gi e-citizen nikech e-citizen kwang'iyo kaka government oseng'iso wagin odhi handle ama odhi bedo gi chenro moingo 10,000 to magi en chenro mang'eny kabisa to jopiny sasa ma idayol star 222 hash ama star 222 hash man miyud go services mag government masani giluongo ni gava mkononi ama serikal e lweti to ibiro yudo ka chenro go ikwonge register matieni seche mi register ni iketo details magi to seche misaketo details maga an kaka Stephen Osedo akawo details na nyinga akawo gi ID aketo kacha government nigi responsibility mar ng'iyo ni details gago obedo protected monge ng'at machielo machak nyalo kawo details gago mondo mi otim go weche machielo. Waseneno ka mano bedo shida maduong' ahinya kata ma iga mokalo ma nwadhi yiero ineno ka ji ochiewo to iyudo ka in japati ma ineno matiende ji nodhi access data mag ji to ka gisa access to koro gin gitimogo mana gik moko kaka gidwaro. Koro sani ende ni waneno ka nyoro CS Owalo Eliud Owalo mochung' ne weche mag ICT kanoyawo office mar jo data protection in Mombasa nowacho ni sani gisaketo chenro makare mar make sure ni mar geng'o weche mag hacking e mbui mondo mi jopiny koro bed gi chir ni kata data gi ni makare pes gi makoro gibro choko kokalo e pay bill mar 222 no bro bedo gi protection mowinjore nikech sani endi Sharon ng'eyo piny sani olony to weche mag data sani en pesa mang'eny ahinya oko e piny ka kata oko kucho ka ng'ato yuda data mag jopiny 50 million people mano pesa in gi pesa malang isebedo billionaire ineno kata mna ochenro mar world coin kana dhi yes yiro kata ya mar world coin yudo ka ji dhi scan wang'ito ni mondo imi pesa moro malo 7 matiende ni data is very important. Data no en gima muhimu sana ka yudo data mar Sharon to matiende ni Sharon kura ng'i oko gi iye anyalo timo gimoro amora madwaro gi data man go no. Koro sirkal to pod wamedo mana kwayo gi nikech ing'eyo it's not the first time ok en odiochieng' mokwongo mwaneno ka government bedo hacked apa ni chien kacha igni 2-3 mokalo ben waneno ka chenro mag government websites nobedo hacked. Koro wapenjore ni to kare government ang'omiyo gitiyo gi mbui moko bedo well protected nikech mbui kucho ntiere open source data open source sources or open source website and websites man gi security moromo to koro mane mwang'iyo kaka wan jopiny ni to government onego bed o invest gimokuongo monego bed o invest in and making sure ni websites gete nigi security moromo. Ang'eno bro bedo kwa lose bende kaka ber mar pay bill achiel nyalo bedo ni nene